En odiochieng' mar ariyo matwak e kind MCAs kaachiel kod spika mar od bura ma Narok to pod girem chopo e winjruok mar walo jochung' mar komiti mopogore opogore madirom 20 kod achiel. Chukdar nochuno jofwambo mondo mi owuog oko mar od bura mar kaunti ma Narok kar obedo ni gionge gi ketho kamano. Bang' kinde manok madirom saa achiel gi nus, MCAs go nochako wuok oko achiel kachiel kendo ne girem loso gi jofwambo. Kata kamano, kweth mapingo welo mar komiti no manyien kaachiel kod mariwo lwedo welo makamano ne lose tok od burano kod magawa moro e boma Narok kane gilalore weche mopogore opogore. Kinde ni pok ong'ere malong'o koda ni gidhi bedo gi twak e wach mar welo mapod kelo ywaruok matwetano. Members wetu zaidi ya members 25 na mswada wetu ulikuwa tayari to be tabled in the house, the assembly house leadership. But unfortunately, the governor himself, Olentutu, went ahead to manipulate the process. He went ahead to corrupt our fellow colleagues, give them a lot of money, like 500,000, 300,000 on top to withdraw the signature. So unfortunate that our members were tempted and they withdrawn the signature and we were left only 15 of us. Kwanza leo tunasikitika ya kwamba wanahabari walifurushwa katika County Assembly na hakuna makosa walifanya. Sheria ya Assembly inaruhusu pekee inaruhusu wanahabari kufukuzwa ama media house yoyote. Kufukuzwa kwa Assembly kupeperushwa ujumbe wowote ama habari yoyote kama wamekiuka sheria ya Assembly, kama kuna procedure imewekwa ya kusema wabaniwe. And I want to categorically say there is no media house that has ever been banned in Narok County Assembly, not